Wan wakiagi. Wakiagi. Kick we bedmos kick ka seyi. Tiketo. Omulo. Emiyo kango time sana. Goro repeat himself. Omulo. Buro sego inyawo. Omulo yu abade sani to kangi biro gina abade cheko. Kangene hawa timorabati. Miye pio modi buro sego inyawo. Gimoyo buro sego inyawo. Gionge wakinde manyalo interpret negi article 1. Koro gino bagogi, koro mulo class maketi kawuono ne adwani mondo dhi puonj joge, puonj Ruto, puonj Gachagua, puonj Mudavadi mondo ging'eni japiny nigi teko. Ing'e George Bati, okango onge teko mar puonja anything nikech ndalo mane en Secretary General of Third Way Alliance ne gibiro miluongo ni punguza mzigo. To apa ni tactics mag punguza mzigo makoro duogo ne jakom. Koro ang'ene ndalo mane ogo punguza mzigo wane joma ne wuok oko mane timo gibiluongo ni gik mineno wacho go collecting of signatures gibiluongo ni koro wapogo Kenya wan korwa koni. Koro ana historia kena ng'e gima gido onge kuma lakini koro ambada puonje nikech nana ok en wakili mo okia kaka sheria wuoyo. IEBC emoyiene kichik mar yiero ing'eni sama jopiny osekawo powers momiyo MPs omiyo MCAs omiyo president ng'ama golo koke malando ni ng'ano wine na IEBC sama gi collect signatures ng'ama di verify signatures ni magi joma nogo ombulu kata joma nogo ombulu IEBC winji ka IEBC onge in place commissioners ne gisewacho ni gin kata bipartisan talk mar loso IEBC no gionge go uno dwa keto jopiny ni jopiny collect signature utero kanye udwa tero gi kanye an mane gima piny udwa tero gi kanye authority mane ere kaka ibiro ng'e ni jomoko oloso signatures gin jopiny gin jo Kenya kata gin jo Uganda ling we apuonji okamai adwoki mana matin winje ibiro duoko ibiro mi time number 2 ok inyal claim ni bire TV ka Ramogi TV ni wacho ni MP onyiew ing'eyo tactics maruto tiyogo opogore gi tactics mokango gini tiyogo gin mondo gi lobby mondo gi luonge MPs iluongo ni PG ncha sinyiso gin jotendgi mane parliament osego gi piny mondo uluong jopiny unyis niya wan mae agenda mwadware unutim wa parliament ilobby gi iluongo ni mobilization wan to oluongo PG mwanyiso MPs ni finance bill ni magi gimodwa notim mwa convince gi nyineno ka wamchomba kende mayero nyo wacho ni chung kikien lakini gin ogilobi MPs kokoro MPs osebalo ma MPs prabiro gachiel okodhi e parliament mondo dhi uwe wach finance bill gin koro giwacho ni koro giwada discipline gi gin koro nyaka gin jo aich gin jo donga ich nicha gidhi kawo pesa state house koro gin seche mondo giluong jogi gin gidwa discipline gi ing'eni mano e gima e dictatorship mokango gino keto go MPs koro giwacho ni koro MPs